Jawinjo mara, wadhi nyime kod somo maro mar nono ndiko. Wachopo e tich ariyo momiwa wach mawacho ni chakruok mar tung matin mawuok e Daniel, kisomo Daniel 8 chakre 8 nyaka 12. Jawinjo, ne wawe chien kacha ni to bang' pogruok mar tunge ang'wen ka ang'o manotimore. Bang' yango tunge ang'wen mane medo mana yarore kochomo yembe ang'wen mag polo, ndiko wacho ni kuomgi kanyo ema tung matin nowuokie. Jawinjo, penjo maduong' ka en ni ka tungni kata tekoni nowuok kuom achiel mag tunge ang'wen mane ochung' ne jotend lweny kata generals mag Alexander, koso ne giwuok e yembe ang'wen ka. Kuom somo mang'ith mar dhok miwacho nyiso ni tungni nowuok e achiel kuom yembe ang'wen mag polo. Jawinjo, winjre maler, tungni nokowuok kuom ang'wen generals mag Alexander, nowuok e achiel kuom yembe ang'wen mag polo. Nikech ang'o? Tekoni nochakore bang' loch mar pinyruodh jo-Greece mane Alexander otelone kod jotende ang'wen mane ong'anjo. Wang'eyo ni jotelogi bang' tho Alexander ne ging'anjo. To wayudo ni nitiere winjruok ni tungni ne en Rumi mokwongo ma jachilo, the pagan Rome, to bang'e obiro kendo kaka loch mar Papa, the papal Rome. Jawinjo, tung matin ni nochung' ne Rumi okenge ariyo mopogore opogore e kinde mar loch piny moluongo ni Rumi ma jachilo, to bang'e achien loch mar dini moluongo ni the papal Rome. Daniel neno Rumi ma jachilo e loch mar piny kane okedo kod jo-Yahudi kod jo-Kristo e higa mar 538 nyaka higa mar 1798 kane Napoleon, jatend France, general ma France, omako Pope mokete jela. Bang'e ochako onene e loch mar Papa kodhi nyime nyaka e kinde mwantie ni kendo nyaka e kinde mabiro. Jawinjo, wach ni mit manade? Kwasomo wach mar unabi, yelonwa ndalo mokalo, kinde mwantie gi kinde mabiro. Omiyo waneno ka Daniel neno ni tung matin ni osesando jo-Kristo. Wang'e ni kanotieko to bura nobet e polo. Daniel nene kodhi nyime e kinde mwantie ni kendo nyaka e kinde mabiro, mang'iso ni kare tungni pod nitiere nyaka kawuono. Nyathi Nyasaye e puonjruok mar 9 ni nitie weche ariyo motegno ma owinjore wayangi. Makwongo en tung matin, mar ariyo odiochieng' mar pwodhruok. Wechegi nyaka winj maber, jawinjo, nikech gin weche man gi teko ahinya. Ka warango Daniel 7, tung matin wuok kuom ondiek mar ang'wen ma en pagan Rome kata Rumi ma jachilo. Tung matin ma Daniel 8 wuok kuom achiel mag yembe, the 4 quadrants of the compass. Nitiere josomo moko mawacho ni tungni en Antiochus mar ang'wen mane owuok kuom Grecia kane jotende Alexander ang'wen ka obalo. Bang'e nomonjo Jerusalem modwanyo hekalu kendo osando jo-Yahudi miwuoro. Ka warango muma to nyisowa ni nitiere paro machielo man kod msingi motegno kuom wachni. Mokwongo, nyaka wang'e ni nitiere loko moko mag muma makelo paro ni tung matin nowuok achiel kuom jotelo ang'wen mano wuok bang' ka Alexander nosetho. To kwaluwo kanyo, to kare parono nyalo chwako Antiochus mar ang'wen cha. Kata kamano, loko mar jo-Hibrania yango maler ni tungni nowuok e yembe ang'wen mag piny kopogore gi tung ang'wen ka. Daniel 8 kod 9, loko mar jo-Hibrania rango wach maduong' kanyo mawacho niya, kowuok e achiel kuomgi, gi dho ngere out of one of them, kuomgi e wach mwang'iyo mwamiyo teko kanyo, siemonwa achiel kuom yembe mag piny, ok tunge ang'wen magine gin generals mag Alexander. Kwang'iyo mar ariyo, wang'iyo tungni chako katin
to oyarore mobet maduong'. To kwang'i Antiochus ne ok en ruoth maduong' kamano, kata obedo ni ne omonjo Jayahudi, bang'e ne oloye kendo Jo-Rumi noloye gi Jo-Rumi, mawayudo ni ruodhni Antiochus nodok pacho kod wich kuot miwuoro. Kwang'iyo mar adek, kaluwore kod chenro mong'ith mar lek Daniel, wang'eyo ni gino manenore e Daniel 8, 9 nyaka 14 winjore mokalo kod chenro mar Daniel 7, 9 kod 14, ma en bura manobetie polo. Kuom mano, monj mar hekalu kod tung matin nyaka bed ni en hekalu mar polo ma ok hekalu ma Jerusalem manomonj kod Antiochus mane onywando kotime gik magalagala. Nikech Antiochus owuon ok donj, kata ok chal mare duto ok donj gi mag tung matin ni. Penjo maduong' en niya, kare tung matin ni nyiso ang'o? Wang'e matut niya, e kinde ni gima nyaka wang'i matut en ni lek mar Daniel kuom tung matin e Daniel 8 nyaka donjre e yo makende kod tung matin mar Daniel 7. Ka en kamano, to Papa mar Rumi ema yangore kaka tung matin mar Daniel 8. Kata kamano, nitiere pogruok moko matin manenore e Daniel 7 kod Daniel 8. Tung matin mar Daniel 7 wuok kuom ondiek mar 4, manyiso ni Papa mar Rumi ema pod dhi nyime kod telo mare mane gichako. Oyagore nyadiriyo. Rumi manoketore kende kendo oyarore kwasomo Daniel 8 nyaka 9. Kendo Papa mar Rumi madongo kochomo polo ne wayudo ni oyarore horizontally kod vertically. Kwang'iyo Daniel 8, 10 nyaka 13, gik manotimo kare dongo ne kochoko polo nitiere nang'o? Manyiso ni opiem kod jawar, keto kit lemo mane okelo, kowacho ni jopadi nyalo we richo, kod puonj mopogore kod mag muma ma kwasomo twayudo. Wach man kod nengo ka en ni tung matin ma Daniel 7 notemo loko chike mag Nyasaye, to Daniel 8 lengo monjo hekalu kendo monjo jatend lweny kod mise mag hekalu owuon. Ranyisi ma kamago yango ni chenro mar Papa keto kit warruok madwa chal kod chenro mag warruok. Ne omonjo kanyakla gi chike mag Nyasaye kod chenro mar warruok, manyiso ni oketo e parallel system. Oketo gima dwa chal gima dieri to ok en adieri. Jawinjo, wamedo nono somo kendo wamedo nono ndiko kwa dhi mbele ni to kare gik matimore gi chal nade.